En tarik adek dwe mar abich higa mar 2016 arwaki neno mar oboke kaka ikelonegi kod an Jeff Olumba. An kod oboke ariyo, an gi The Daily Nation kaito antiere kod oboke mar The Standard. Abiro chako kod oboke mar The Daily Nation. Wach ma omi pek kaendi en migosi Raila Amolo Odinga sani eri koro wacho ni nitiere kaka duol mochung' ne tayo weche mag yiero mano IEBC nitiere kod chenro mar kwalo ombulu kochopo yiero mibi tim e higano ero manyien. Piny kanyo ero wach ma omi pek en mana ne jogo eko bende koro ne oyudi ka gin weg ot ma bende nolwaro ruma kocha chande ibi kawnegi okang' kotenore kod pend chike. Mago eko gin weche mantiere e it oboke mokwongo mar The Daily Nation. It oboke mar ariyo wacho ni ok omi pek kaendi en magawa moro Kisumu mong'ere kaka Wigot, kendo iwacho ni kidhi Kisumu titem ichopi e magawa mong'ere kaka Wigot mantiere Kisumu. It oboke mar adek wacho ni ok omi pek kaendi en mana weche eko mag jower mano ero Willy Paul kaachiel kod jalno ma bende ong'ere kaka Bahati ka bende wacho ni ne ok gidhi achiel kachiel e mich go eko bende noketi mag jothum mago eko mag pako Nyasaye. It oboke mar ang'wen wacho ni pek kaendi en mana ne migosi Raila Amolo Odinga pod oramo ni gibiro chungo IEBC kuom dhi nyime kod tayo yiero mibi tim e higa manyien. It oboke mar abich wacho ni ok omi pek kaendi en mana jal moro ma beja GSU ma bende rito kar alak mar migosi Mwai Kibaki mano Nyeri kocha chande. Kaito ayudo ka jaod bura ma Suna East migosi Junet Mohamed wacho ni nitiere kaka miyo oganda ID cards ok tim e yo maratiro. Kaito jopith go eko mag kahawa sani eri koro yudo konyruok bang' ka koro sirikal omiyogi omenda madirom bilion 2 mondo mi giti godo gichul godo gope mag gi. To oboke mar auchiel wach momi pek en ywak mapek miwuoro ka bende oganda anyuola pod yuago jogi mabende nolal e ot manopodho Huruma kocha chande ka bende thothgi dhi e kar kano ringre jomotho City mondo ne giyud ringre jok machalo kamano ero. It oboke mar 8 kod 9 wach ma omi pek kaendi en wach koth malach mosebedo ka chwe to moloyo Nairobi ma bende koro miyo kuonde mathoth mokalo ok kalre maber. Mago eko nitiere it oboke mar 8 kod 9. It oboke mar 10 ka chopie odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar piny mangima mar rango odiochieng' moro ma bende ute fwambo ne oyude thuolo margi kata World Press Freedom Day. Maendi en odiochieng' ma bende koro ibago nyasi moro mar Freedom Day mar ute fwambo duto e piny mangima. It oboke mar 11 wachore ni sekta moro ma bende indike oganda e yo mayanga sani eri koro wacho ni nitiere kod dongruok mar piny miwuoro. Mano it oboke mar 11. 12 sani eri koro union noero to malo mar jopuonje sani eri koro kwedo okang' noero mager ma bende koro TSC dwaro mondo payslips magi omigi e yor noero ma bende itime yore go eko mag digital ka bende giwacho ni maendi ok en gima girwako kata matin. Sosion Nzili sani eri koro wachore ni gipogore paro kaluwore kod nyasi manobagi mar Labour Day ma bende ne giwinjore ni joma moko ok dhi to kata kamano joma moko ne oriko ma odhi e wach machalo kamano. 14-15 pach jondiko kod pach josomo mano ero ni kanyo 16 en mana nyasi nero mar World Press Freedom Day ne mantiere kanyo ero. Weche matimore sirikande mag gwenge kwa chopie Gachagua mano gavana ma Nyeri kocha wachore ni kedo matek mokalo kod MCS mage kaluwore kod weche mag omenda koni kod kocha. Magi gin lendo mar bengi mar Cooperative ka bende koro gilendo achiel kachiel ka jogo eko mane Cooperative Bank nyalo ng'iyo lendo machalo kamago. Magi weche matimore e gwenge mamoko. Weche matimore Meru kocha Lucasio ji mar governors mano migosi Peter Munya wacho ni senators temo thirogi e okang' mamalo. Wacho ni senators temo mana thirogi e kinde ka kinde. Kisumu kocha chande oganda ma Kisumu to moloyo jogo eko mantiere sekta mar thieth oywak ne sirikal maduong' ne mondo mi gikony sirikande mag gwenge mondo weche mag thieth kik bedi kod ng'ikruok koni kod kocha. Nyamira kocha chande jaod bura nero ma North Mugirango Charles Geni sane wacho ni ochayo obila makuno ka wacho ni gine magisebedo ka gininde tich omiyo weche mag maundu dhi nyime e gwenge makuno. Kaito yudo ka migosi Wetangula bende owacho ni okang' no bende koro Jubilee temo mondo dhi e Western Kenya mondo giyud ombulu en gino ero ma bende ok bitiyo kata matin. Mano migosi Wetangula otamore. So ni Sugar sani eri koro dwaro mondo migi license makende mondo gin bende gilos teko gi mag sitima e gwenge mag Awendo. Weche matimore e pinje maoko wacho ni pinje mag Afrika sani eri koro riwre achiel kachiel mondo mi gikedi kod jomaundu ma bende ong'ere kaka Boko Haram. Mano ero nitiere to oboke mar 31 32 weche matimore e pinje maoko. Weche mag ohala ka chopie it oboke mar 35 wacho ni
Sani rikoro kambi mar teko stima mar Kenya Power olalo dhok kendo nyalo bedo kod dhok moro amora e wacho kuma ginyalo yude weche go mag teko mag sitima e yo mayot. Mano ero nitiere kanyo. Rasano ka oketi kaindi bilion 29 ibiti godo mondo mi oketi weche mag teko mag sitima e sikunde mag primary. Kaito bengi mar Chase sani rikoro oseyaw dhoge to molo ne jogo kuma bede ne gi jokanyo mag bengi mag Chase ginyalo dhi nyime kod kawo hola koni kod kocha. Kasto ka bende nitiere kembe adek magoeko mag sukari manero mar South Nyanza Sugar Muhoroni mabende sani dwaro ni mondo gin bende gilos teko gi mag sitima gin giwegi. Mago duto Sharon Ong'aw bro miyo achiel kachiel e weche mag ohala. Mano katieko ka bende piny mar Kenya sani koro temo wuoyo kod South Sudan mondo giyud ka ginyalo keto pep nero mar mo kawuok e piny mar South Sudan bang' ka koro twak margi kod piny mar Uganda ne ok odhi nyime e yo makare. Kadhi toko boke ni aneno ka weche man kaendi gin lendo mag jok ma magoro oselal godo. Mikai mokwongo machon Mama Lucy Kibaki ni kanyo pod wadhi nyime kod gomos ne anyuola mar migosi Mwai Kibaki. Kaito aneno ka magi pod gin joma magoro lal godo. Weche mag tuke ka chopie weche mag tuke kaendi wachona komitheki wachoni jotugo matindo mag Ulinzi ema sani rekoro bedo jaloch mar tugo nero mabende ji tugo buo igni 20. Mano ero nitiere 65. Gor Mahia kod Muhoroni sani rekoro noloyo adhula wek mabende negi tugo odiochieng' nero manyoro mano top 8 mano negi loyo. Bayern odiotieno makawuono rakore kod Atletico Madrid kendo coach margi geno ni gibiro timo maber mondo mi gidhi nyime maber bang' ka koro bende tugo masekalo kande ok gisenyiso ranyisi maber mar tugo. Kata no kasani koro oketi okenge na sirikane magwenge ka bende poko migi omenda mitiyogo e weche mag konyo joma mine mondo konyre kinyiso gi ni nyaka gibi giler malong'o ni to omenda gi gitiyo godo e yo machalo nade. Jonyuol ywak mapek miwuoro ka giwacho ni school fees pod idhi nyime kod medo e sani ma bende koro iyawo sikul e tam mar 2 wakwane nyithindo awi maber e tam nyiri mar 2 kachakore odiochieng' makawuono. The Standard wach mamipek en mana ni sani nitiere ute madirom 200 mabende koro oseketi ni gin utego eko ma ok ber ko ganda dakie Nairobi kaendi ka bende wachone ginyalo puodho e sasa. Migosi Raila Amolo Odinga wachone ogirimiti mane giketo e kinde kod Kalonzo higa mar 2013 ok nyalo tigodo sani. Kaito malo kanyo laptops nyithindo jopuonjre madirom 1,500 chako yudo laptops achiel kachiel odiochieng' makawuono. Mano ero ne en singo mar sirikal mar Jubilee. Aseno ka ito boke mar adek wacho ni pek en mana ni back to school jonyuol nyiewo textbooks ka bende nyithindo dwani odog e sikul. Kaito direpe madirom 69 sani eri biduoki e skul mondo gichagi som weche go eko mag riembo bang' ka koro National Transport and Safety Authority ne okawo tiko margi mar riembo ka oyude ni ne ok giyudo puonjruok e yo makare. Wach mana wach ito boke mokwongo nyithindo 11,500 biro yudo laptops odiochieng' makawuono. Mano pod nitiere ito boke mar 4. Ito boke mar 6 mana weche mag ute kaka na nyisi chande ute 200 mabende koro sewachi ni ogin ute mabeyo manyalo podho sasa Nairobi pod nitiere kanyo ito boke mar 6 kod ito boke mar 7 ka bende pod itemo ng'i ot mano podho Huruma Nairobi kaendi ing'iyo okenge moseti godo ema e konyo jogo eko bende ne sani ok ong'e ni to ni kune ka bende ing'iyo yore mopogore opogore ma itiyo godo. Ito boke mar 8 an mana wach mar Raila chande ka wacho ni ogirimiti mane giketo kinde gi Kalonzo ok nyal tiyo sani eri. Bende ayudo ka jaod bura ma Suna East migosi Junet Mohamed pod wacho ni weche mag chiwo ID ok tim e yo makare. Ito boke mar 9 Kaiseri wacho ni gisemiyo obila machines manyien ma gibiro tiyo godo kendo sani okwero oganda to moloyo jogo eko mero ng'anyo ni onge thuolo moro amora mi ubiro yudo mar bayo obila kod kidi ka sani eri gin kod machine ma ginyalo tiyo go maber ka ubagi kod kidi. Ito boke mar 13 Jubilee Party wacho ni ibiro yawa yanga kochopo dwe manyien. Mano ero wach mantiere ito boke mar 13. Pach jondiko pach josomo nitiere kaendi mago nyaka ito boke mar 16. Weche matimore sirikane mag gwenge kwedhi Nyeri kocha iwacho ni nitiere olalo mabende ok olosi makare mabende koro keto oganda lalo mwandu kendo bende kata ngima oganda nyalo bedo kinda kuruga sumbi e gwenge gweko mag Nyeri. Kaisto ayudo ka kapod adhi nyime kaendi magi mana lendo mopogore opogore
Mombasa kocha chande nitiere kanisa ma bende ne obedo kod buok, ka bende nitiere oboke ma bende nondiki ka ibuogo godo ni Al-Shabaab owacho ni nyalo dhi e kanisa no ero ma bende nomiyo jolamo obedo kod luoro mokalo e gwenge ma kuno. Business Beat ma endi en oboke mabalang' mantiere kaka kawuono, jogo eko mero weche mag ohala unyalo ng'iye mondo ung'aneno ka wach mar Pan Paper Mills ma bende nomiyo omenda kod sirikal ma pacho kaendi nitiere kaendi, ka bende wacho ni ang'o mano kelo podho mar Pan Paper to sani eri koro osechak chiere achiel kachiel. Mago duto jok mero weche mag ohala bro neno. Kisumu kocha wayudo ne wach momipek wacho mana ni jogo eko mawuok Bungoma pod orwako wach nero mar Pan Paper, ka bende sirikal nomiye pesa mondo nyithindo 10,000 mane Kisumu kocha bro yudo bursaries mondo gidhi nyime kod somo maber. Jogo eko ma jopith mag kahawa e gwenge ma Kisii dwaro ni mondo omigi omenda ma ginyalo tiyo godo mondo okonygi gi chier sekta machalo kamano ero. Kaeto duol mochung' ne kedo kod mibadhi Uasin Gishu kocha chande sani eri koro ne oseyudo mwandu ma bende nokawe yo ma ok ni kare e gwenge mag North Rift. Itoboke mar 27 en mana ni oganda 10 noyudo hinyruok koni kod kocha e gwenge gweko mag Kakamega bang' ka koro kanisa moro ma gilamoe ne opodho. Inyalo nene kanyo kanisa nero ne opodho kendo oganda 10 ne oyudo hinyruok koni kod kocha. Magi gin weche monego rangi, ka bende irango ni to ute moger kuonde lamo kata kuonde ma ji chokore oger e yo machalo nade. Ka ogitegno ok en gima ber ka oganda betie, to moloyo sani eri ma koth malach chwe. Weche mag ohala itoboke mar 28 wacho neno kaendi en mana ni jodito mag bengi mopogore opogore okwayo ni mondo giriwre kanyakla mondo gine kaka ginyalo keto medruok e sekta noero mar weche mag bengi. Mana wach ma aneno kane kanyo. Kaeto piny mar Kenya iwacho ni en achiel kuom piny ma bende ne oyudo okenge matek higa mar 2015, ka bende weche mag ohala ne ok odhi maber kaka dwarore. Kaseyudo ka bende nitiere kenge mopogore opogore ma bende koro ywak mager ka giwacho ni nitiere contracts manomigi kod airport ma Thurka mano Kenya Airways, to sani eri koro ne oketho ko contracts machalo kamano. Weche matimore pinje ma oko en mana ni koro jolweny mag British sani eri koro osedhi achiel kachiel e piny mar Somalia mondo gidhi mission ero mar United Nations. Mago ne kanyo ero gwenge mag Brazil koche wacho ni Zika virus sani eri koro pod en gimoro matek miwuoro kendo dakteche odhier nono ni to Zika virus omako nyithindo nieri en gima chalo nade. Weche matimore piny mar Amerika kocha en mana wach mar Trump kod Clinton kapod gidhi nyime kod weche mag campaign mondo gibed kere gwenge mag kuno. Itoboke mar 34 en mana lal mar nyadendi mokuomi kae mokwongo machon ma pacho kae Lucy Kibaki, ka bende pod wadhi nyime kod kwayo kendo lamo ne anyuola mar migosi Mwai Kibaki. Mano ero ne kanyo ero kasano ka weche mag tuke ka chopie en mana wach mar Gor Chande kaka na wacho ni gidhi nyime e top 8 kendo ne giloyo e alagno ero mar Nyayo. Kasano ka bende English Premier League sani eri Leicester City pod otelo kod 77, Tottenham 69, Arsenal 67, Man City 64, kaito Man United nitiere kanyo namba 5 kod points 60. Mano ero ne kanyo ero. Aisto itoboke mar 42 temo wachi mana kaka Leicester City osetemo nyagore nyaka ne gichaki. Mana kaka nanyisi kawuono gotieno Atletico Madrid kod Bayern Munich biro rakore achiel kachiel kendo Bayern geno ni ginyalo dhi maber e adhula machalo kamano. Nyakweche kuro mkendo mano ero ne nono mar oboke kod Anje Fulo.